Ramogi TV kani Gavana ma Meru oseyo jotelo ma Meru duto mag sirikal mamalo kod mag county kuom dhi nyime kod siasa mowacho ni geto ketho nyinge ka itude gi nek mar jandiko e yor mbui Daniel Muthiani. Kawira no wuoyo ka bura ewi nek mar jandiko no ma ong'ere kaka Snipper okawo okang' machielo to kudo rem weyo chije mag nek mare thuolo. Jafombo marwa Simpros Okinda miwaler. Nonro wi nek mar jandiko e mbui Daniel Muthiani Bernard mong'ere kaka Snipper medo dhi nyime ka korodore moyo thuolo moko kuom achije 6 mano maki kitudo kod nek makamano. Magi ka Gavana ma Meru Kawira Mwangaza to tudo nonro gi kod siasa maluore kowacho ni jotelo moko laure kode. Kane olose kinde limbe mag yango chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore e county no, Kawira wacho ni weche maluoro anyuola ne matudo gi kod nek mar Daniel Muthiani mong'ere kod nying mar Snipper gin yamb siasa makalo kendo biro mana rumo machiegni mana kaka temo gole apisi nyadiriyo osekalo. Itapita tu. Ya impeachment ilipita. Ya matusi ilipita. Na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice. Na justice ya mwananchi ni maendeleo. Na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Gavana Mwangaza onyiso jotelo masego mondo ti kod teko go e kelo dongruok ne jo Meru kedo kod dhier mokwako county no. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi kama ulipewa nafasi kama CS wa county ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa county ya Meru na mtukufu wetu, rais wetu tunayependa, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Odiochieng' manyoro dono golo chik matamre weyo thuolo achije 6 e burano. Motelo ne ma ji 6 kamotingo Vincent Muridhi Kirimi mong'ere kod nying mar Oledhi mar Supu Omioro, Kenneth Mutua Matiri mong'ere kod nying mar Gashigi, Frederick Muriuki mong'ere kaka Pop, Franklin Kimathi mong'ere kod nying mar Duduras, Timothy Kinoti mong'ere gi nying mar Timo kod Murangiri Kenneth Gwantai mong'ere kaka Tali nonego we thuolo tarik 16 dwe mar 1 higani. Kata kamano mano ne ok otimore ka doho rito tieko nonro madhi nyime e kabiwe gi thuolo. Doho chiwo tarik manyien mar weyo achije gi thuolo ma en tarik 19 dwe mar 1 higani. Simpros Okinda, Ramogi TV. Obila